sickle cell. Michelle, e dakika achiel mogik ka watieko. Managing kata iwacho ni koro ng'ama nigi sickle cell mondo koro omi ng'ama chielo bende ber. Awach ni kaka koro in ikawri gi ng'ama kata nyuol gi ng'ama onge gi tuo no ero ma sickle cell. Koro onego beni koro jal kaka an onego beni abedo gi ng'ama ni AA kabisa, purely AA, mondo kawa nyuol to lakonyalo nyathi manigi carrier. Okay, so carrier gi sickle cell warrior is a no-go zone. Jeriyogo kikendre. Kikendre kata matin. Erokamana bedo sipende lakini kikendre. Erokamana ahinya Michelle Omulo kuom bedo kod e studio kendo lero no matuta mano kaluwore koda chenro no mabende ni dhi aneno ka penjo ng'eny kendo dhuro kabisa mano kaka owacho kapo ni dhiga e clinic